ng'ato nigi tije motimo ok onyal yie mondo miye 500 odhi ogo ng'ato. Koro wa solve this issue mar unemployment. Goons bro rumo. Politicians have a responsibility. Nyaka gi team politics mag issues. Wawere gi siasa mara goko. Kamano. Iwacho ni midhiero gi kelo kod jogi jonjore mantiere oko gi bende kama gintiere kata bed yiero kata bed jok magi matimre jo siasa ka un beno Onyach un mapod un tiere ka imedo mana siemu party leader Oloso mar ODM kendo iwacho ni sani jotelo gi bet ka girangre achiel kachiel sani kama gin State House to iwacho ni wasekoso iwacho ni kene kanisa nyago chunyi miwacho ni wasekoso ahinya kendo sani kama gintiere kacha en ng'uono monego bed ni ikwayo reconciliation osetime sani kama iwacho ka ni en man neno ni oganda oyudo thuolo mar sudo ji sudo yo machal nade ka josiasa giwegi pok owere gi weche miwacho ka ni gunism ni mano mar culture mirango sana duoka ma iwacho kaka ne wasego mbaka chien kachacha ni gunism to culture ne to josiasa ema sani nyaye to mana gima yuago chon ni sirikal temo pod nigi teko nikech gin ging'eyo mana kaka winjo ji wacho no ging'eyo jok man gi guns ong'e ni ng'ane mooro jok ma kamagi ng'ane mooro kweth ma kama sirikal ka wan gi very good body mar choko paro mar intelligence mar piny ber kabisa ma iwacho ni en achiel kuom mabeyo piny mar Afrika koro gigi sirikal ong'e guns gi ok negi kiagi ong'egi ni jatelo ma kama magi guns ne jatelo ma kama magi guns ne daw ma wuok nyoro kama guns ng'ane ga ne magore koro gima kelo shida en implementation mar action miwinjo weche ni ong'e ni ng'ane tema ne we guns gi kendo thuolo nitie mon nyal kata tere ge doho tiyudo ka sirikal oleng'aleng'a koro mae man kela wacho ni bodies moko ma wan gogi obede NIC National mar Cohesion National NCIC no obede IPOA obede National Human Rights Commission bodies gene kubeni tiyo ga kanyakla magi integrate ga moko ni kubeni thuolo moro ni timo mwanya moro ni ma ni ano timo na gigene ni ma timo na gigene ma timo gigene ni kubeni ka gisetimo gigo to nitie kama girome gi compare notes ni wan usidhi nyaka ka tu usidhi nyaka kanye ma bedo miyo implementation bedo mayot nikech gin bodies duto te mang'iyo ni to ratich dhano ni kubeni nade kalore kata bet mana ni arita kwe to gi jopiny giwegi mag seche moko dhi ng'anyo koro jo siasa to are there to blame mano ken kuoth en gima waneno kamora mora mowuothi kawuono dongine ma ywago ni sane ni kane ane mipira embu to ni koro kata mana police man gi nanga ok nyal control crowd ni koro crowd bedo control gi groups mag jo siasa en gima nyalo bedo malet ni koro en culture man kamora mora koro mana kaka party leader na wuoyo no yambe duonde no tema chwalo ni jo siasa nyaka bed tolerant with one another wachake go siasa moro man yolore mane paro mar sera mar polisi mi idwa implement kupo ni jo pinyo mi thuolo to kiko bed no wadwa piem gi siasa moro ni ng'ama lo ng'ato gi gums makoro bet kosenene koro gwengewa kata ka luo kende ni gimo neno Kenya mzima koro gunism jok mane gi teko mar tieke to gin jo siasa ma kawuono ne kombe matiyo nikech geto chutho te magin gi guns go kendo waneno ka giwuotho kodgi kendo chulogi iwinjo ka party leader wacho ni kawuono ka ng'ato haya gi omiyo gi pesa matin kinga machielo haya gi miyo gi pesa matin koro tini en okapani party leader nyalo wuoyo from a point of not knowing machanga mayudo intelligence reports ong'eyo koro jo siasa tema nyaka wuog oko konywa e line mar bedo ni gunism en culture ma koro donyayo Kenya ka ok en gima ber kamano ero kamano ahinya mana ka mantiere kar kae nyakoro mo jwang' achiel kachiel sano akoni kata paro mopogore opogore